Nyakora mogo jonga yore kino machire karaka nonro ma gazete ma kawuono wacho nade wadano ne kachiel gazete ma Daily Nation koma The Standard nyinga Cleophas Watch de kisumo kanya kwaro mokeo nyaka sango machiegni antiere ka kod Walter Nyambaga wadano gazete ma sikoni karaka ma Daily Nation kod mano ma The Standard onuma bede ne kod ng'eyo to mokwongo Walter ichiewo yo machal nade ndalo mathoth wasechopo ka koro wane gazete nyakora mogo jonga bede ne kod ng'eyo waledha gi bede ne kod siso en mana temo nyiewo gazet mari en mana temo tekte lakini en mana temo achiwo makare Cleophas yes machiegni wadano ne gazet ma Daily Nation kod mano mar The Standard wadang'ane weche mapek momi pek e gazet ariyo gi nyakora mogo jwang gazet ma Daily Nation mokwongo kaeto bang'e wane gazet ma The Standard kama wach momi pek kawuono ka gin weche gi mag osuru mag udi kamalo kanyo nitiere weche go mag nonro madhi nyime kautore kod tho mano mar jatich e dala seneta ma Kakamega Boni Halwale mano timore kanyo mano yud kanyo chieng' Jumapil notimne bero chieng' wuok tich kachiel koda ka weche mamoko motenore kod ngima mag oganda kachiel koda ka ngima jogo mamine makoro wacho ni kwan koro dhi malo magiwacho ni modern women bende koro ochopo e kinde ma giwacho ni giyud thuolo kata giwacho ni thuolo duto minyalo migi gineno ni ginyalo mana konyore kata nyuolo mana ka gintiere dala ka gintiere pacho ngeni mago kachiel koda ka weche mamoko matimore doho mago bende wadhi bedo ka warango ite mokwongo moting'o gope ma sirkal bende koro wacho kanyo ni nitiere jochwal mwandu mopogore opogore kata suppliers gi gin mage weche mag doho kachiel koda ka arita kwe bende nitie kar ka mokwongo weche mag osuru mag udi Walter Nyambaga mana kaka wanene kar ka paro biro mopogore opogore jotelo ang'wen negi kwayo ma opogore ka koro sani twak makama winjo kaza gik madhi nyime e od bura mondo mi one kaka inyalo ketgi gichopo e yo moro makare. Gima Raila Odinga wacho kar ka Ruto owere gi weche mag choko osuru mang'eny oyie mar bedo e twak kendo mag neno kaka inyalo ket weche mag gero udi manengo gi yotgi e tim Kupet kokalo jagoro margi Akelo Misori bende koro wacho ni jopuonje mane ong'ado osuru ni odwoknegi usuru mag udi. Moses Wetangula ochomo Supreme Court mondo mi gimaka ne appeal e weche maka magi bang' do mar appeal bende wacho kanyo ni en ataro mar chik. Mbere jaod bura ma Mbere North Geoffrey Ruku wacho kanyo ni jok manomiyo rak mag gedo ma owuok kuonde mag gedo ka giringo kaluwore gi ng'eto manochiw idhi ketgi e list moro marach mano mag timo rak mag sirkal mane kama weche ntiere nyaka sani Walter. Ing'ene Cleophas ng'ato ka ng'ato ni kod ratiro mar dhi e doho mar chwalo ng'ur kendo buche ma kamagi nitiere jok mawinjo kendo golo ng'eto margi. Wan gi katiba manyien kendo wan kod jogo man kod ting' mar rito katiba no moting'o in kod an to kod ng'ata ng'ata ma odak Kenya kato kod oko mamiyo luor gimiluongo ni katiba. Mana kaka isekete ineno ka wachak gi jopuonj nikech inyal penji ni to marang'o Akelo Misori koro dwaro ni mondo duok omenda gi. Adiri makara kende en ni ka doho osewacho ni ne pesa manong'adi kendo ndusi ataro mar chik to gima duong' minyalo timo ka ng'at maluwore kod chik pachoka kendo bende ok obuono chik en luwruok kod chik. Koro kata an bende da beda Akelo Misori moro to an bende asacho ni kata jofwambo bende duoknegi margi to nikech seche moko nitie lai miluwo kendo okenge mikawo e kinde ma ratiro mari nitie kakorochi nitiere ratiro makare mibiro lo mak mana ni koro jomosenyiedhore lela ni owinjo bed ni omenda maket kod bani duoko negi en mana riwruok mokelo kanyakla jopuonj. To maduong' en ni neno ka kweth mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance kotelnegi kod ogai margi Raila Odinga bende osenyiedhore ni yono makare minyal ket godo e tim mise nikech Azimio ne ni kod mise mag udi Kenya Kwanza ne nitie kod mise mag udi. Pogruok mane maduong' en niya to ere kaka ikete e tim. Koro yo ma Kenya Kwanza oketego e tim ema seche moko kosedhi maber kod jo Kenya kendo gisegolo ng'ur maka kod kacha. En wach mosemaki buche e doho nikech ibiro yudo ka yono makare mar ratiro inyalo yud godo
en kopo ni jong'ad buche orango kendo doyo iye malong'o moyudo ni bura momake niendi kotenre kod katiba ma apaya iluwo. Koro twak ma Azimio dwaro ni mondo sirikal obedgo gi jopiny en gwelo pach jopiny ni to ere kaka wanyalo kete tim mise mar bedo kod ute manengo gi yweyo, nikech king'iyo kit kaka chik moketi manduso osara niendi, manduso gimiluongo ni osuru madhi ne weche magedo giendi, nitiere kaka atamalo moro imode osachi, to kendo bende tok kosetieki ok ji te mabiro yudo od niendi iwacho ni nitiere lai moro mibilu kopo ni Cleophas seche moko odago ngima moro ma bet ka seche moko ngirore, to mit ka bende kata mana dwaro ni mar mondo mi bed kod odno inyal mi Sharon motelo ne in owuon. Koro twak osegwel mondo mi sirikal obedgo gi jopiny ma kian owuon kipenja nyalo wacho ni nitiere kamiti mochung' ne weche mag omenda pacho kendo mosebedo ka gwelo pach jopiny kuonde mopogore opogore. Kane doho wacho ni ne gidhi ataro mar luwo chik motenore kod weche mag usuru mag odgi endi, to koro ne gichak gidok chien ma gichako gwelo pach jopiny kidienje mopogore opogore, machendo maket kod mani koro nyogik e giko kendo gidhi Mombasa mondo mi koro gindik report moro ma biro ne od bura. Tene gitemo mondo mi gilore gi chik mana ni maduong' ma seche moko kelo kata mana wedeya en ni e kinde ma gitemo dhi nyime kod gimene loso kata chochni manosebetie yor luwruok kod chik, to doho oseng'ado niya okang'no en okang' mokaw ataro mar chik. Kanyo ema kelo midhiero ni okang' ma koro gikawo no endo en okang' ma gidhi godo ataro mar tok chik. Kawuoyo kod moko kuom jo od bura mantiere kamiti no endo wacho ni ok one ka chenro no endo pod biro dhi kawo yono makare, nikech king'iyo kwan mag atamalo mag dhano mogwel pachgi kinde mane koro giluwo ma e tielo mar ariyo niendi, kwan mag oganda pod thoth ma okino wigi ni rang'iny no endo ok en gino makare madhi kod dwaro margi, nikech kuom ranyisi komiya ot to an kod chiaye Nairobi kaendi to ok nadag kod chiaye go e orofa namba 6. Yeah. Kata orofa namba 2 ok danyal. Kata piny kanyo. Adiri makar kende. Onge kama inyalo kwaye. Nikech ano ka udi gi gin udi mana mochuo polo to ng'ato ka ng'ato bi mana miko mi udi man kod gino gi dholiech ni rooms 3 to seche moko diket gwen e balcony to mamoko bende iket piny kando. Ineno ka jaod bura ma North iluongo ni Geoffrey Ruku wacho ni jok manomiyo rak mondonyo ng'wech owuok e kuonde magedo mondo mi ketgi e lai moro ma biro keto ni koro ginyalo yudo tije moro amora mag piny owacho. Aparo ni ma ok en gima kare, nikech jok oluwore gi chik mar doho wacho ni tich modhi godo nyime no endo en ataro mar chik, to bende ok onyal konyo kata matin. Koro injo ka ywak nitiere ni koro wan to koro watimore nade, nikech wan oluwore kod chik, to bende oonge kod teko mar wito oko orak mosechiw ma bende nochwal e yo maweyanga. Nitiere kaka nitiere chike matayo chiwo orak, kendo nitiere bad migawo mochung' ne mano endo. Gin gima ginyalo timo en goyo kogno kopo ni mibadhi moro betie kata rem chwalo tijino makare kaka od bura ma luwore kod chike, to en mana ni ng'ato ni kod ratiro mar golo pache kumoro amora ma nitiere gi gimomiyo koro ma en achiel kuom paro ma en bende ogolo. Yes. Koro magi joinene kar kanyo mage paro mopogore opogore mag jotelo kata jodito mantiere e sirkal ka otenore kod gigo ma bende dhi nyime kotenore kod twak machalo kamae. Mane wiye kanyo bende nitiere wach mar Boniface Alwale no mantiere ite mar 2 ma bende odani mondo warangane kae. Mano mana iye matin. Ka walidho mana iye kanyo e ite mar 2 kanyo sigana mantiere. Ang'eni gichako gimalo kanyo ka giridore piny ginonro tanya magi weche gi mantiere doho ka mokwongo mantie malo kanyo ahinya en weche go mago motenore kod wuod jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta makayo Jomo Kenyatta e dalane mantiere gwenge ma Karen, ma bende koro sani yangore kanyo ni weche mag mae lesen mar bedo kod magina kata bonde bende koro segole do karkacha ne hotel ne kanyo kod okil mare mano Fred Ngatia ma bende nochopo kanyo e nyim jayal bura mano Justice Nga ma bende ne obedo kanyo gi thuolo mar wacho ni gisewinjore kod sirkal
kotenore kod weche gi duto kendo gidhi neno ni oluwe e yo moro makare mondo mi koro ng'ato bed abeda gi ratiro mare, ka en ratiro mare mar bedo kod bunde, joma odong' bende oluora ratiro mare. Ing'e ni mondo mi bed kod $1 nitiere okenge moko ma nyaka ichopie. Namba achiel, nyaka ibed ni kata mana dero mari mar omenda kujochone ni ok ni kod omenda matis, kendo matis ne 200,000 kamaendi, to bende en gima igolo tiduoko to nitiere kaka lodho omenda gi keto nitiere dechi kanyo endo, manyiso ni ng'at makoro osechopo rang'iny kata okenge moketi. To kendo bende nyaka ibed ng'atno ma onge midhiero moro amora moserakore godo kata njore kinde ma itimo ni nonro kata piedhi mondo mi yangi ni nyalo bedo kod $1. To kopogore kod mano, nyaka ibed ni ng'at moro ma kite kod timbene ni kare. Koro kopogore kod mano bende nyaka ibed ni seche moko ija ohala nitiere kaka idwaro ni mondo item rito mwandu mari, mago gik okenge miluwo. But kaduoki chien, aparo nyalo wacho ni en okang' maber kabisa mar bedo winjruok kod piny owacho, nikech oluwo ni tich abich moro dwe mar 7 mar 2022 nitiere ng'ur. Nitiere ng'ur makende 2023 nitiere ng'ur makende mane wacho ni ngimane ne buogo, kendo wacho ni ne olime kanyo gotieno. Kinyalo paro odiochieng'no e seche mag 2-3 kamaendi, jatend piny machon no dhi mogolo twak kod ute mag fwambo, wacho ni kopo ni ne udwaro ya an kod wach to choma tir, weuru manyo rowere mamaga, toke ni neno kumak bura kendo chwali e doho. But kum thuolo malach waseneno ka anyuola mar jatend piny machon osebedo kod achiedh nade ma seche moko ikelo kata biro kalore kod chung' margi e weche mag tayo chenro margi pacho kendi, to ka gi sebedo ni koro telo ni ok nyal bedo e lwetgi, to ni gitieko tudho mar telo pacho kende. Chien kacha neno ka min mane en jatend piny mokwongo ne arita mage nonyiedhi kendo golo oko. But ka koro e giko ne neno ka winjruok obedie ni ok wabi chako lawre kodi, nikech nitiere gimiluongo ni board moro moyiedhi moyiene ng'ato bedo kod $1. Tiende ni gin ema girango ni to koso bin $1 ma intiere godo ni yudo tok chik, to bende Cleophas ni kod gimlono bwongo makare, makisuli akili timamu mar bedo kod $1, nikech ng'ata nyalo bedo go, to mak mana ni nitiere omenda be michulo, to ok nyal mi ng'ata nikech koro jomoko nyalo kata mana kawo go ngima jowetegi. Ok en gino makare. Koro ka gige winjruok to iwacho ni thotinda kare kabisa. Mane kama gichopo wacho ni mane winjruok mantie kar kanyo. Koro magi jwang' ite mar ariyo, so mibera ni kod ng'eyo matut. Kendo ite mar ariyo gima darango en sigana ni mano mar Khalwale, kama koro nonro dhi nyime, kendo wacho ni nonego bed ni chak iko jalni mabende ne owito ngimane e puoth Khalwale, to nyaka mane nitiere kacha ruath kata ruedhi kamitiyoga kode e wechego mag nyiso kido mag oganda Baloya mawuok Malinya. Wacho ni jalmo ni Kizito ni bende ne owito ngimane ka ilieko ni en nochuoye kod achiel kuom ruedhi mantiere kar kanyo. Kata kamano anyuola obuok kano gidhi kacha okinyi to konigi ni oyo ok dukaw ringre manyathiu, nikech nitiere nonro machielo ma obila dhi timo. Wadgi maduong' ringo nyaka dala yudo obila, tikono gini wayudo wach ni koro nonro machielo nyaka tim kotenore kod tho mar Kizito, manen jakony e dala mar seneta ma Kakamega Bonnie Khalwale. Ing'e ni lony man godo matin kod neno mar wang' mar jafwambo, nitiere okenge ma iluwo e kinde ma masira otimore kumoro. Okenge gi okelo kanyakla achielo kama masira otimore endo, ma kizungu luongo ni scene of crime. Kendo ok oyiene ng'ata rochni godo, nikech nitiere moko kuom maling'ling moko ma obila jachoko kanyo mondo mi okonygi e timo weche mag nonro. Adiri makar kende ni Cleophas kata mana e gwenge mag Sangorota kacha Kakanei ji jopidhie dhok. To kendo kata an bende kachopo Kweru kacha ne wan kod ruath moro mane wachako nowego gogni wudo lang' Laroki ban ma kata koth biro bel bor iluge te ng'ade mana seche ng'eni wanie pur. Koro nitiere kit kaka kiguonyo ruath to bedo oto kata noger mana malich manade to bedo ga koto. Ka
mosenindo Moi Kizito ne en jalno mosebedo ka tiego rwadhni endi e rakruok mag tuke miluongo ni bullfighting Kakamega kuom higni mae 20 kech wacho ni osetiye dala seneta manyaka nyo bedo kod higni 46 manyiso ni rwadhni en rwath moyange mak mana ni le to we wachiw thuolo ne duol mafueko kendo nono mar okwach kich mondo mi otim tich margi mak mana ni ka kichiko iti malong'o tiwinjo kaka seneta ni lero ni okebeni ne bedo mana ka cholo tije kaka pile mak mana ni gwinyruok matin nodhi obede kinde gi dheni endi ma dheni noluto tung kuome ahinya to kar dho ranyam nyoche kaendi mutucho ni mane manyalo kelo thone to biro chiw thuolo ne jobero ahinya to mag piny owacho mondo mi timne bero mar ariyo nikech adieri makar kende en ni koponi dhiang' owoi kibune to nitiere kaka ringo mar remo e ligep dendi inyalo yudo ka moko koto nitiere adhonde moko magalagala to bende penjo maduong' en ni to kama ne dhiang' onegeni ka be mobilo biro yude koso oyud kosegole mago penjo manyaka duoki to inyalo mana duok kod wuon dala ma en seneta ma Kakamega koro nonro to pod lache iye kende dini makar kende en ni okoe anyuola maseche moko inyalo wach ni nyalo bedo kod nyalo malich ahinya emomiyo ne gidwaro mondo mi giik wuodgi nikech ose mak mana ni koro wach makero kama osekaw kod piny owacho kendo itimo ni nonro malach koro wan waledha nyakora magajo nyalo manyo boke ni odol godo chonge gagaja mondo mi odhi matut ka entiere pacho ka onyeyo siling 60 kene piny ma Uganda yude kanyo gi siling 2,700 sani omenda ma pacho kolwar piny nyaka 23 ngini chon kanyo che wadhi e piny Libaba no wawile gi siling 32 juro nyarange ayudo kaen ochopo 24 oidho nyakora mogo dhi chalo nade ka intiere pinje go maoko mondo mi yud gazet ma kama ya some kata mbui mari mano kirange kar kanyo achiel kachiel ange som bende ite mar adek nikech ok ng'ato thuolo mar none matut kar ka iwacho ni joma mine bende koro sani dwa mana mondo mi ginyuol ka gintiere dala kata ka gintiere pacho nikech kanyo kama gineno ni kanyo e kama gintiere kod thuolo mar neno gik mathoth ahinya matimore kar kacha kendo wacho ni mano onge kanyo ni you feel more in control in a familiar environment mano luore ni lwasi monego bedni bende gintiere kanya kora moge jwang' weche thoth ahinya mantie gazet mar Daily Nation ite mar 7 kod ite mar 6 kar kanyo waserango wechego mochomo doho monego bedni mano kotenore kod wechego mag gero udi manengo gi oyweyo kar Raila Odinga bende koro kwayo oganda mondo kwa jatend piny Kenya mondo mi olosane thuolono mano mar bedo kod twak mano mar oganda jo Kenya kotenore kod wechegi mag udi gin gik magi mantie dwaro mag Kuppet ne waselero kanyo ka wachako to wach machielo mabe nitie kar ka ite mar 8 mano mar Mackenzie migawo mar arita mano kotelne kod Kithure Kindiki bende koro wacho ni kanisa mano mar Mackenzie bende koro wacho ni gin jogo mano osebedo kacha katimo wechegi magi mag maundu kendo kanyo e kama gintiere mane chung' margi kaka migawo wacho ni kama ne gintiere kar kanyo mano Good News International Ministries bende koro odonjo e kweth mago mag grube 28 pacho kama bende koro okum ahinya kuom timo chenro mopogore opogore. Ane nyalo wacho ni en okang' ma okaw kod migawo mar arita kalore kod weche mag njore kod maundo pacho kende to kipenja to deko odwa deko kabisa nikech ibiro yudo ka ntiere anyuola mathoth mosebedo ka ywak ni dak osemiyowa ringre mag anyuola mondo wadwa iki nikech kata piny owacho bende osebedo kadhi nyime kod bero gi tuocho e osiptende mopogore opogore mar mi gikony familia mathoth yango ringre but maduong' maseche moko ng'ato nyalo dhi godo pacho kaka obedo go ng'eyo en ni mondo mi yangi kweth moro kaka kweth mar maundo gin ang'o gini ma owinjo bed ni ikwongo irango. Namba achiel en okang' ma itayo godo riwruogno endo kata kweth mag njore kata maundo no endo richo magisetimo kanyakla kod lit magiweyo godo oganda gi kamitime.
Ineno ka bad migao mar arita kwe motelne kod ngire ngire Kithure Kindiki owacho ni kalore kod chike matayo Kenya kaendi ahinya namba 6 e higa mar 2010 katiba manyien ok ginyal miyo wenge kata kino wigi ni kanisa mar Jadolo Mackenzie ok en kanisa ma ok nyal ketie kweth mag maundo pacho ka nang'o nikech namba 1 ibiro yudo ka gin jok mane koro doho tudo kata piny owacho tudo kod ketho mar iko rowere ma ngimagi otho ngimagi mowito ngimagi e yono magalagala. Siayo oganda mondo mi obed ni koro ngaji kich ema mondo bi okaw ngimagi ka isingonegi romo kod Obongo Nyakalaga achiel kachiel e polo malo. Kanyakla kod moko mabende jabero mar piny owacho wacho ni ne gin jok mode adeya kama endi mumuramura wengegi ma muya ochot kuomgi. Koro magi gin moko kuom gigo maket mitimo kod jok maundo man kod mana paro mar chwalo lit ni oganda. Koro king'iyo moko kuom katiba matayo piny Kenya kaendi marakore kod weche mag arita kwe kod maundo to kare kabisa ka migao mar arita kwe oyango ni Good News International kanyakla kod jok ma tayo chenro ni endi gin jogo mantiere kweth mag maundo pacho ka kata bed ni nitiere ketho ma bende nyalo chopo mia gi wiye moyudo godo Jadolo Mackenzie to bende en kod ratiche owacho ni en bende en kod ratiche nyaka ng'adne bura chuth ber. Koro kik bende wa soko mos mwala ahinya madonje e chogo kapok doho tieko tije. Nyagoro moge juang kama ntie kar kanyo badano waranga ni machinglo mantiere ite mara 15 kato bang' yang waranga ni gazet ma The Standard bigo ma hapo ntiere kar kanyo waranga ni mono waranga ni katuni mantiere ite mara 15 wacho ni I choose Pan-Africanism of course nga mantie ka obete komoro kanyo wiya kiano ng'io mbele koso obet kong'io chien koto das konyo chalo ka gimoko dwa ng'iyo IT mission funding ema ochike lwete ona ka ning'i ng'amo bete komni jogo ng'amo bet bathe gi tayo marakwar ng'amo rwako jora marakwar mantiere kar kani bende mana dier koro yiena mondo mi aelit japiny e gima dhi nyime kaeni nitiere mayo moro morwako jora marachar kit jora makedo kod manine nega mane ute mag ng'ado guok kata doho to mesa ne ondik ni doho kata kamano ndike gi kisungu to ndike ni doho dho pacho kaendi to nitiere okebe moro morwako long marateng' gi olasi deyane moro marachar to bedo ka dende duto te ochimore gi doho mak mana ni wiye ma monda lerni man kod it mojambo kod mosuotore to lwete to yaro maber kabisa kendo chope mesa man gomenda mabuglang' to omenda ni endi chiwo go kebe moro majarachar to kendo wiye bende rachar ite bende ni kare kaso en gi leo dhiang' makwar kit rwakruok maket kod mani jawuoga mane pinje ma oko ahinya ticho mana ma yo Amerika kocha chonde. Koro ineno ka adiri okebe mantie diere kani olap dhoge ndong' ni omenda makani endi to omenda mantiere gunia ni endi ondik ni Haiti Mission Funding tende ni en omenda mabiro kod chwalo chenro mag rito kwe e pinyno mar Haiti. Adire makar kende en ni donyo chong'ado ni tero obila e piny Haiti en ataro mar chik kendo ok owinjo bed ni itime ahinya to sama katiba ma pacho kaendi otamore dwaro maketo kod mane. Koro en ni to okebe mantiere diere kaniendi masiemo ni nitiere pesa moro mosebiro en ng'ama nada awene japiny mondo fweny ni en ng'ama nikech oboke ni biro mondo ne tichwa mana ledha but bed go ging'eyo ni seche moko nyalo duoko chien rang'iny kata ng'iyo mosebede kind Kenya kanyakla kod pinje ma oko tipenjo ni if I were iwinjo if I were de bed ni Kenya en tenda goko koso owei gimilo na alama mar duku tieni gino maweka chunyi go kibi mbele kanyo endo. Nyakoro moge juang wadhi ite mogik mano magazet mar
Daily Nation kae nikech wendo bende kosedonjo machiegni so wendo watieko ng'any kendo wabano piende waka wawuok waweyo ne Joyce Oduor mondo mi odonjo dhi nyime kod twak okinyi ma kawuono kama ntiere karka wadao ranga quarter final mag AFCON ne gidhi chalo nade kae to ite mokwongo mar The Standard ang' wakawo sigana achiel kanyo to waringo godo ka watieko sani mano wadhi ane e ite no mar 39 kama ntiere karkanyo Cape Verde kama ntiere karkanyo en achiel kuom timo wacho ni dhi bedo kanyo ka thago ahinya timbe madongo mantiere AFCON karka kata kamano nitiere tuke mochan e weekend makoro bende kwanenogi nitiere tuke matimore kiny gi tuke matimore chieng' ngeso mano gidhi bedo e yo machal nade wanegi ane kae sani achiel kachiel kae to bang'e ang' wadhi ane mondo wayud ane duoko Nyambaga ang'eni wadwa duoko e gazet mar The Standard kata kamano wan gi Nigeria kod Angola madweche makiny tuke madhi bedo e boma ma Abidjan e pinyno ma Ivory Coast saa 2 otieno DR Congo kod Guinea saa 5 mar otieno kaeto ngeso ino kanyo tugo mar kind Mali kod jogo ma nigi mobago tukegi Ivory Coast saa 2 Cape Verde kod pinyno ma Afrika ma milambo saa 5 adiri makar kende kendo wami pacha chutho en ni Nigeria gi Angola Nigeria nyalo ng'ielo Angola oko mapiyo DR Congo gi Guinea ka to tek jokama odhi bedo mi picha choma kendo picha choma no nyalo golo DRC mondo gidog pacho Mali Ivory Coast nitie pacho kaka nyocha donjo nyocha wang'eyo nikech nong'ielo tim manok wapar ni nyalo dhi pacho koro Mali dhi kidhore kode picha choma on Ivory makoro Cape Verde kod South Africa bas Cape Verde miami kija chumbo miami Cape Verde maber nyabara mo jonka sani geni timbe abich madongo Africa ka osewuok kendo gintiere oko gine koyo mar AFCON ni mar gionge tuke machalo kama gin timbe makinyalo rango nyakora mo jwang gin ong'ala manyime ahinya kirango kaka opangi kacha e list no mano mar FIFA mago tuke maga piny mangima mano moting'o kanyo timo mar Senegal ni oko Morocco no dhi dala, Algeria no dhi dala, Tunisia no dhi dala, Egypt ne ochomo dala. Sani oganda ochopo kama chal nade. Kijago ponda donje mbui mashabiki.com kanyo ibo neno gima gitimo kar kanyo. Wabuko ni kane joloch gi jok mago biro ni kachiel. Gik ma Nyambaga okoni ket gi tem. Angama jadhula. Go ponda be kigo ya sasa nyalo ng'i rembi. Watiyo gi gazet mar The Standard weche gi duto nitie gazet mar Daily Nation kata kamano ite mokwongo ka mar The Standard Nyambaga gino ma koro bende nitie twak mano kane rango gik mopogore mago mag neno ni adieri IBC oyudo commissioners manyien kata kamano chal mar wach dhi bedo ni en mane ka koro Raila Odinga kod kweth mar sirkal bende chopo kama gidhi bedo kod winjruok moro malong'o koso gidhi bedo gi pogruok podi kotenore kod jogi madhi bedo ka donje thuolo mag commissioners mamoko nosegwetaw kamoko bende ne oserengo moweti moko noseretire kotenore kod chenro go duto diri makar kende en ni gini oweyo ka twak manobede kid kweth mag Azimio kanyakla kod Kenya Kwanza odiedo nikech kineno ng'eto mar jang'ad buche Thande Mugure wacho ni en twak mane ok otenore kod chik to kendo bende okotam chenro mar keto kata ndiko jotije mabiro tayo duol matiyo kende kendo mochung' ma tayo yiero kod rango kiewo ma pacho kende nikech kata mana katiba wacho ni tok higni 10 mar katiba manyien to winjo be ni rango tong' kod kiewo to sani mano ok nyal dhiyo nyime nikech onge kaka kwan madwarore mar duol no endo toka mane en jakom mar IBC machon Wafula Chebukati ne wuok e apisi ka thuolo mar rumo kanyakla kod commissioners mokelo kanyakla kata mana Boya Mulu mono gwetaw bende nitiere machalo kaka wi mathiring'inyi Cleophas ngi wi mathiring'inyi mano gwetaw kanyakla kod kata mana jalup jakom bende no gwetaw koro chenro maket kod mani dwaro ni mondo chak gwetaw kaendi idwaro ni mondo chak ng'wech kotenre kod mapacho ka mawacho ni ok wanyal bedo kum thuolo malach ka waonge kod jok manyalo tayo chenro mag apise maket kod ba nikech nitiere kata mana kuonde mowinjo be nitime yiero madundo nikech moko
nitiere kaka owito ngimagi, moko bende idwa ni mondo taye gimiluongo ni ng'iyo kiewo kendo keto e tim. Kata mana ombulu mar paro kopo ni nyal tapacho kaendi to pod ok nyalre nikech kata mana duol manyalo tayo chenro maketo kuma ni onge. Koro magi moko kuom gigo ma doho okongo rango to golo chik ni koro ng'eto makedo kod mani olieko ni nitiere duol manose aput manose konge kanyakla mondo ochak chenro mar nyuando jogo mabiro dwaro mondo mi obedie kuku madhi yiero commissioners mag IEBC. Erokamano ahinya. Ite mar ariyo nyakora mag jwang' mana wach machon mano kwa mule gazet ma Daily Nation, gazet ma The Standard ndiko kar kae wechegi mago mag visa donjo pacho kae ka onge oboke mar visa. Kata kamano kanoloke makoro iluonge ni ETA, tiende nang'o. Pinje moko ne geno ni odhi bedo adieri kaka nowach ni donjo ni ka onge oboke no mar visa. Kata kamano jowuoth mowuok e pinje maoko nyakora mag jwang' kale midhiero mopogore opogore ka gidonjo pacho ka. Ka mokwongo giwacho ni sani nitiere omenda kido moro manyien manyaka bed ni ichulo. Iwacho ni nitiere new costs mantiere wiye kanyo kod paperwork moko manyaka bed ni intiere godo kapok idonjo e pacho kae. Migawo mag wuoth kata mag timo limbe pinje maoko bende gibiro bedo gi thuolo mar reso kido mapod tiere kar kae. Gazet iye lach ahinya kendo kama gintiere kar ka omiye peke ite mar ariyo. Nyambaga ang'e ni watiek ahinya kama gintiere kar ka. Ta ahinya nitiere oganda moko mosebedo ka tiyo e treasury. Mano migawo mar omenda maromo 687. Magi nyabedo ni kiwacho ni gin excess staff. Magi jotije manyawawa. Gimbe gidonjo, jotije manyawawa donjo nyaka e dag pesa mapacho. Ingine diri makar kende no kabad migawo mar omenda ni koro kawo chenro makende mar ng'iyo aput moro mabiro bedo karango gope. Ng'eni sirikal ipiro, bed mar county, bed mar piny owacho mamalo ipire. Koro nitiere kamiti moro ma bende ochuoe kom kod mane en Auditor General machon Edward Ouko ma koro gidhi ng'iyo ni ng'ata mano timo tich kod sirikal orak mora ma piro chudo nyaka kuong go e kogno. Koro jogowi te ma piro sirikal biro chuno gi mondo giriti. Nyineno ka migawo mar arita kwe motelne kod jagoro mongirre Ajoga Raymond Omolo obedo achiel kuom jogo manyo chwalo buge magi koluwo ni bad migawo nogo mar arita kwe bende ni kod gowi manyalo chopo bilion 12 ma kaluwore kod buche moko momaki manodonje ne sirikal to doho go sirikal fwaye duto te yudre mane buo apisi mar Attorney General mapachoka. Koro mapiyo piyo nikech ikona ni nyaka bed kod jalo marito sa mane en ruodh goro mar Jubilee Rafael Tuju bende koro tero ywak e doho kodonjo ne bad bengi maduong' ma osebedo ka ilo ni EADB ma dwaro ni mondo ong'wan mwandu mage. Koro bura maked kod mani kumoting'o kel kamaloka Paul Yamodi gini rango matut odwa ni mondo director maduong' mar bad bengi niendi mondo dadhoge. Nyakora mag jwang' mano East Africa Development Bank ma bende koro temo apedha gik mantiere kar kacha kendo koro wacho ni en omenda makore lach ahinya mantiere diere kanyo maromo bilion 1.5. Mathoth nyakora mag jwang' nyiewo gazeti somi bed kod ng'eyo mane makelo e giko. Walter Nyambaga go niro kamane nyako bedo koda kar kae nono ma gazet wabedo kod ng'eyo ne walidho mondo ibed gi siso mar nyiewo gazet mari kendo yuda ne thuolo mano mar nyiewe. Inyiewo gazet mari mana kama intiere kar kacha to gazet ka gazet nigi machinglo mare mano ok wadhi bedo thuolo mar ne kar ka. Kata kamano ang' wayud gi sa osekalo. Joyce donjo kae kod twak e ler e wi chif wadhi bedo kanyo kod Daktari Ezron Omolo mano jatend rang'iny mar lony kod jotije bad migawo mar ngima migawo no mar thieth e pacho kae. Kik idhi mabor, twak biro mana sani sa en dakika 10 kalo tok sa achiel mar okinyi ma kawuono kelo ni twak ma kamae chenro manono ma gazet. Nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanyakwar mokewo nyaka sango oriti